Haleluya! Aduoko ne Nyasaye erokamano kendo. Ochako omiyowa thuolo makende odiechieng' ma en owuon ema oyiero kendo oyiedho mondo mi wabed e nyime kendo wawach wachne. Amiye duong', adhiale kendo apake nikech Nyasaye maber. Nyasaye no osetimonwa maber, oseyawoni piny, oyawona piny, omiyowa ngima nono ma ok wachulo gimoro kata ndururu, kendo oseritowa maber e juma mangima. Aduokone erokamano. Adwaro ni mondo wadhi e wach Nyasaye. Kapok wadhi e wach Nyasaye to mondo walam Nyasaye. Kamoro amora ma intie kul wiyi piny mondo waduok ne Nyasaye erokamano. Nyasach kwe, erokamano mogundho. Duong' kod pak odong'ni e polo malo. I Nyasaye ma janyalo, i Nyasaye mantie. I Nyasaye ma ok lokre, i Nyasaye ma jachwech polo kaachiel kod piny. I Nyasaye mane ochweyo gimoro amora mantie. I Nyasaye ma janeno, ineno jogi Nyasaye kamoro amora gintie, kuonde ma giwuothe, kuonde ma gitiye, gik ma gitimo Nyasaye e kind e kind e kind e kind ude ute ma gidakie nyaka mier. Nyasaye aduokoni erokamano nikech berni mosiko ma nyaka chieng'. Wan ka seche machalo kamagi mondo mi wawach wachni to alamo Nyasach kwe, duong' kod pak kod uni polo malo kwadhi wacho wachni maber. Nyasaye alamo Roho Maler moa e polo malo mondo okel wir e wachni mondo mi ng'ato oyudie konyruok seche machalo kamagi. Nyasaye iloke kit ng'ato, iloke ngima ng'ato. Itimne ng'ato maber seche machalo kamagi mondo mi ng'ato obede kod neno e nyimi ni kuom adiera Nyasaye nopara kendo otimona maber. Duong' kod pak nodong' e polo malo Jehova e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Iluonga ni Pastor Sam Boy, a e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, branch mantie Njiru, Nairobi ka iluongo ni Kangundo Road Worship Center. Wan wantie tok Ola Petrol Station. Kisedhi Njiru kanyo kata kikalo Njiru kata kichopo Njiru, many kamoro miluongo ni Ola Petrol Station en achiel kende e Njiru to toke kanyo mantie karibu mita malaro 600. Duong' kod pak odog ne Jehova e polo malo. O, ka intie machiegni Njiru kanyo, ka intie machiegni Choka, Kayole, Kayole Junction, Obama, Saika, ka intie machiegni Kasarani, Mwiki, Mihango, ka intie machiegni Komarok, Umoja, Molem, kata in machiegni Dandora, warwako duto e nying Nyasaye mondo mubi walam Nyasaye Jumapil ka Jumapil, wachako chako chokruok marwa sech saa 3 okinyi. Miyo kibiro to wabiro pako Jehova, wabiro dwoko ne Nyasaye erokamano, to duong' kod pak nodog ne polo malo nikech en emoromo. Adwa dhi somo wach Nyasaye e buk mar Zaburi 30. Zaburi 30 adhi chako matindo e 3 kanyo mondo wawinjie gima Muma wacho. Muma wacho kama, Zaburi pole, awacho ni Zaburi lakini en ngeche, ngeche 30, ok Zaburi. Ngeche 30, wadhi chako matindo 3 kanyo. Muma wacho kama, kendo ok napuonjora bedo mariek, kendo ok ang'eyo ng'ama ler. Ng'ano mane oidho polo kendo nolor? Ng'ano manochoko yamo makudho e lwete? Ng'ano manotweyo pi ei lawe? Ng'ano manoketo tung' pinje duto? Nyinge ng'a kendo nying wuode ng'a king'eyo? Weche duto mag Nyasaye bedo maler. Obedo okumba ni jogo mogene. Wi wach madhi wuoye kawuono en ni weche duto mag Nyasaye bedo maler. Asomo buk mar Ngeche 30 matindo 3 nyaka 5. Muma wuoyo kuom ng'ato moro ni Wuod Agur. To Wuod Agur nene ni en ng'at mane Nyasaye omiyo rieko. Chieng' moro Wuod Agur nobedo piny mochako paro weche mag Nyasaye. Kaeto nowacho ni en ojasinyor moloyo ji duto, kendo weche ok donjne kaka dhano. Omiyo noparore kendo mowacho ni nopuonjore mobedo mariek. Ni ok nopuonjore mobedo mariek. Kaeto owacho ni ok ang'eyo ng'ama ler. Muma wuoyo kuom ng'at maler. Ng'at maler en Nyasaye owuon. Miyo Wuod Agur wacho ni ok opuonjo ok nopuonjore mong'eyo ng'at maler. Matiende kare nitie seche moko monego ng'ato bed ni puonjore. Kare puonjruok en gima ber kendo gima long'o. Dhano nyalo ywak e kit ngimane kochopo e okang' moro mowacho ni dinang'e asomie apuonjra nikech puonjruok kelo ne ji gik mang'eny machalo kaka ujuzi. Inyalo bedo gi lony moro e rang'iny moro mopogore. Nyasaye en Nyasaye mang'won kendo Nyasaye maber mohero jogene. To Nyasaye miyo ji mich mopogore opogore. Ji te ok gin e kiwango achiel. Nikech ka ji bed e kiwango achiel, onge kaka dhano nokonyore e piny ka. Miyo Nyasaye miyo ng'ato rieko mopogore opogore e kit ngimane. Kendo kawo ng'ato to kete e rang'iny mopogore. Mana kaka en owuon ema odwaro. Inyalo ywak ni ok adhi skul, to kare nitie gima nomiyo ok idhi skul ma koro sani konyi kama intieno. Kendo inyalo dhi maber moyo kata ng'ama odhi skul. Nikech Nyasaye nochano ni kaka ibiro bedo, gi kaka ngimani ibiro bedo, gi kaka ndaloni mabiro bang'e biro chalo. En owuon oseng'eyo. Nyasaye nyalo chano ne ng'ato gimoro ka ng'ato owuon ok ong'eyo. Nikech en ema ochweyo ji, to ochweye kong'eyo chakruokne nyaka gikone. Kong'eyo kamoro amora ondamo kondamo ma ng'ano biro goyo. Nyasaye nosechano. Miyo ng'ato nyalo bedo ka ok ofwenyo maber ni kare nitie gimomiyo en kaka en. Wuod Agur nowuoyo kawacho niya, kendo ok napuonjora bedo mariek, kendo ok ang'eyo ng'ama ler. Matiende kopuonjore korka weche mag Nyasaye. Nikech nok ong'eyo ng'ama ler, ng'ama ler en Nyasaye, to nok ong'eyo nikech nok opuonjore korka wechene. Korka weche ng'ama ler ne ok ne sawa. Koro nogombo, nowacho ni kare gik mang'eny mapok ong'eyo, mano gombo mondo mi ong'e kit ngimane. Mana ka ng'ato nyalo gombo mondo ong'e gik moko e kit ngimane to ok onyal ng'eyo nikech pok ofwenyne wechego. To sama ibiro fwenyone wechego, ibiro ng'eyogi kendo ibiro yangogi maler. Omiyo nopenjo, nowacho ni nok apuonjora. Miyo nok ong'eyo ng'ama ler ni to en ng'ama nade. Kendo wacho ni ng'ano manoidho e polo kendo nolor. En ng'a manosewuok modhi oa e piny ka moidho modhi e polo kaeto ochako olor. En ng'a? Kata ne ok ong'eyo kamano, lakini chunye ma iye ne koro nitie ng'ato moro. Nitie ng'ato moro mong'eyo gik moko matimore gi te. Nitie ng'ato moro manyalo loso gik moko ma dhano ok nyal loso. Nitie ng'ato moro manyalo dhi nyaka e polo malo kendo chako duogi. Nitie ng'ato moro mantie kod tudruok ma e piny kendo gi e polo. Mano e gima nofwenyo mana chunye ma iye nofwenyone. To roho mar Nyasaye ma nofwenyone ni kare nitie. Mopenjo to en ng'a? Mano idho malo polo kendo chako lor e piny. Ne en ng'ama nade? Ng'ama nochoko yamo makudho e lwete, yamo makudho gi te. Nobet piny moparo mokone yamo makudho ni nitie kama oaye to nitie kuma gidhiye. Nitie kama oaye to nitie kama odhiye. To yamoni kama oaye ni oa kanye? Ofwenyo ni kare gia e lwet ng'ato. Ng'ato nyalo chokogi moketgi e lwete. Roho ma Nyasaye nowuok kod yamoni nitie ng'ama chike. Ok owuo yamo ok fuo fuya, nitie ng'ama chike. Koko dhi koni to dhi koni, dhi koni to dhi koni, dhi milambo to dhi milambo, dhi imbo to dhi imbo. Nofwenyo kuom Roho ma Nyasaye, nofwenyo ne wechegi. Nofwenyo ni kare kata na pige mantie piny ka, nitie ng'at motwe gi lawe. Ni kare pi mineno mopong'o pinygi, ma nembe te, gaore te, gi yewni te, ma kata kikunyo yawo moro tiyudo ka pi wuok piny. Ikunyo nyaka soko, pi wuok piny. Kare nitie ng'ato moro motwe piggi, to en ng'ama nade? Nopenjore. Mano ong'eyo ni nyaka piny mangima nitie kotung' mare. Wanyisi ni chon dhano ne paro ni piny en kaka mesa. Ma kiwuotho tidhi chopo e gikone tilwar piny. To ne gitimo nonro ma gifwenyo ni kare ok en kaka mesa, piny chalo kaka mpira. En gima oluorore. To kaka oluorore no, ok inyal wuotho midhi go e piny. Iluore alwora e piny kanyo tu. To kama odhi ochung'ie no, dhano nobiro mofwenyo ni kare piny nitie gima ochunge. To koro gima omako dhogi ni to ang'o mane ochweyo pinyni? Miyo wuon Agur nong'iyo mokone nitie ng'ato moro mane ochweyo nyaka tunge mag piny. Mochungo piny, tunge makoni gi tunge makoni gi makoni, mochunge. Nitie ng'ato mane otimo mano. Moduogo owacho e chunye niya, ni to ng'atni nyinge ng'a, kendo nying wuode ng'a king'eyo. Matiende ni nitie wuoro to nitie wuoyi. Ni to wuoro ni en ng'a, to wuode ni to nyinge ng'a king'eyo. Muma penji kamano to kare en ng'a? To king'eyo wuode to en ng'a? Haleluya. Haleluya. Muma wacho ni obedo okumba ne jogo mogene. En ng'at, en ng'a, to ng'atno en okumba mar jok mogene. Matiende ng'ato kogeno kuome to ng'ano? En gi kwe nikech orite. Okumba en gir jalweny. Ma jalweny ne geng'o asere mag jasigu. Ogeng'o nyaka tonge mag jasigu miba kuome. Nyaka gimoro amora mar lweny ma jasigu miba kuome. Ochiko okumbane. To okumbano dhi geng'o gigo ok bi chopo kuome. Koro mama wacho nang'o? Wacho ni obedo okumba ne jogo mogene. Isegene in iwuon. Igeno ng'atni ma mama wuoyo kuome Zaburi 30. To bende ing'eyo ni to en ng'a? To be ing'eyo nyaka wuode ni wuode to en ng'a? Mano e gima Muma wacho no chiemo kawuono. Ni mondo wang'e ng'atni, to wang'e nyaka wuode nikech osebedo okumba kuom jogo mogene, bende igene. Adekoni kawuono kigeno ng'atni, ng'ama mowuok kuome e ngeche 30, ni kigene, kigene migene ming'eye ni to en ng'a, to obiro bedo okumba kuomi, to obiro bedo ka oriti kendo oumi, kendo obiro bedo kogayo jowasigu kuomi, ma ok gibiro bedo kuomi nyaka paro ma in godo miparo ni gimoro nyalo timore kuomi kit ngimani, odhi geng'i moriti odiechieng' gotieno. To ng'ama ber marom nade? Ng'atni kar ng'ama ber marom nade? Nikech Muma wuoyo kuome e bug Ngeche. Muma penjo apenja to en ng'a? Ding'e nyinge. Nyiso ing'e nying ng'atni. Muma wacho Muma wacho e bug Isaya Bug Isaya amati bug Isaya ma Isaya 9 wacho kama. Muma wuoyo niya, Isaya 9 madongo 9 matindo 6 wacho niya, nimar osenyuolwa nyathi, osemiyowa wuowi, loch nobedi e lwete, ni nyinge miluongego ni Hono. Muma koro buge sani to wuode no nyinge miluongego ibiro luongo ni Hono. Ni to wuode no nyinge miluongego ibiro luongo ni Jabura. En Hono, en Jabura. To wuode no iluongo ni Nyasaye man gi teko, Nyasaye ma jateko. Muma wacho ni Nyasaye ma jateko, mano be nyinge. To Muma chako wacho niya, ni ibiro luonge ni wuonwa ma nyaka chieng'. To kendo Muma wacho ni ibiro luonge ni ng'a? Ni ruodh ruodhi. En kod nying. En kod nying mane Nyasaye osemiye. Nyasaye oti kod wuoro. To wuode iluongo ni iluongo ni wuode koro iluongo ni Hono. Iluongo ni Jabura. Nyasaye osiketo nyaka teko duto te lwete. Muma wacho ni osemiye nyaka loch kaachiel kod kwe. Loch kaachiel kod kwe ni e lwete. Miyo koro in ang'o mineno ka tek? Kisomo kanyo kidhi mbele matindo 7 wacho ni loch kod kwe duto ni e lwete. In to kare ang'o mineno ka ok nyal bedo e lwete? Ma komiye to nyalo tame. In to kare ang'o mineno ni ka ochopo e lwete to ok nyal timore? In to kare en wach mane moketi kod koko ma ok inyal bedo kod kwe e kit ngimani, ma kimiye tineno ok nyal losre, en ang'o? Matiende onge gima tek ma ok nyalre kuome. Emomiyo koseluongo ni jabura, matiende odhi ng'ado bura. Jabura en ng'ama dhi ng'ado bura. Koseluongo ni hono, matiende odhi timo hono. En e wuon honni duto te. Nikech owacho e buk mar Mariko, owacho ni Mariko 16 wacho niya, nitie jogo moyie kuoma, mano yie kuoma, tabiro miyogi teko. Abiro miyogi teko nyaka ma gitimo honni. Honni biro luwogi. Ok sani to kendo ka ji mang'eny luwo hono, to Muma wacho ni hono ema biro luwogi. Matiende ka gintie kuome, ma jogo dak kuome, momake mosiko kuome, to hono kaachiel kod ranyisi biro luwo jogo moyie kuome. To kine ka pok dhano chopo kama dhano yie kuome, mondo mi dhano hono luw dhano. Kar mondo mi dhano yie kuome, to dhano ema koro luwo hono. To hono ma dhano luwo ni, to ok en hono manyalo konyo dhano, nikech in ema iluwo hono in iwuon, ok iluwo wuon hono. Kiluwo wuon hono, to odhi miyo hono dhi luwi. Nikech sama imako wuon hono no, mimake mibedo kode, nikech en ema okelo hono. Kisebedo kode to hono man kuome ka dhi mana luwi, matiende ni in bende koro idhi bedo jahono. To kionge kode tidhi ringo bang' honni ni, nikech en e wuon hono. Koro mowacho ni oja en nyinge Hono. Nyinge machielo en Jabura, nikech odhi ng'ado ni bura makare. Odhi loyo, odhi bedo e kom mar ng'ado bura. Kong'ado bura, to bura modhi ng'ado en owuon, en bura ma onge gi mibadhi. Bura ma ok tiye asoya. Bura ma ok ne ng'ato e tenge. Ikoni wane ng'ato ne bathe ka mondo owuo kode, olosna buche ni obed maber. Ooyo, en mare onge kama inene ng'ato. Kisebedo kode to romo, wach mantie oromo, bura modhi ng'ado, bodhi ng'ado bura mowinjore kendo makare. Onge sama obiro ng'ado ni bura mok owinjore. Mibiro chako ywak, miwacho ni ooyo, buche ni to ng'ado ang'aya. En ok ong'ad bura ang'aya. Ong'ado bura mana kaka owinjore kaka en. Mondo Nyasaye ma jateko, Nyasaye ma jateko, matiende entie kod teko, entie kod loch, Entie, onyalo timo gimoro amora. Ng'at ma jateko en ng'at manyalo donjo kamoro amora, to onyalo timo gimoro amora modwaro, to onyalo gik momoko matek omuka muka, to ogologi agola to owitogi oko, nikech entie kod teko. Onge ng'ama nyalo chunge gi sama odwa timo gimoro, nikech ng'ato ang'ato dhi luore, nikech teko ma en go en teko madhi loyo teko duto te. Mi iluonge ni Nyasaye ma jateko. Iseneno teko moro mantie mohingo teko ma Nyasaye? En teko mane? Onge teko manyalo hingo teko ma Nyasaye e piny ma wantieni. Nyasaye ma wuon teko duto te mantie. To Muma luonge kendo ni wuon wuonwa ma nyaka chieng'. Matiende ni oonge kod gikone, gima nyaka chieng' ni gima onge kod gikone. En gima nitie kod chakruok mare to oonge kod gikone. En wuonwa ma nyaka chieng'. Onge chieng' ma enobedie ni ok en wuonwa. Ah ah, obiro bedo wuoro nyaka chieng'. Miyo ka Muma wacho ni Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuoyi, Nyasaye Roho Maler, Muma ok oriambo nikech ka Muma wacho ni iluonge kendo Nyasaye ni wuon wuoro, Nyasaye Wuoro ma nyaka chieng'. Koro ka Muma wacho ni Nyasaye ma nyaka chieng', to dang' atamra nade ok en Nyasaye. To ka Muma wacho ni Nyasaye ma jateko, dang' atamra nade ok en Nyasaye ma jateko. To Muma ema owacho. Kendo Muma wacho ni en ruodh kwe. Ang'o mosebedo ka thagi? Ang'o mosebedo ka sandi? Ang'o mosebedo ka moni nindo? Ang'o mosebedo ka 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 goyi ka ka miyo iwuotho awuotha kiwuoyo kendi? Ang'o mosebedo ka miyo chunyi dang'ni? Ang'o mosebedo ka miyi nyaka tuoche ma ok onego ibedgo nikech nikech dang'ni mar chunyi, paro ma in go mang'eny? Muma wacho ni en e ruodh kwe. Sa asaya misedhi ire to intie kod kwe e dhood chunyi. Sa asaya misedonjo ire to gimoro amora midwaro kinyise to obiro timoni maber. To kapok idhi ire to gigi ok nyal bedo sawa. Koro miyo ma e kinde to ma e sa. Nikech ka wacho ni kisomo mabiriyo, abiriyo matin abiriyo to wacho ni, ni, ni loch gi kwe. Loch gi kwe ok nowe medore ameda kuom ruoth Daudi kendo kuom piny ruodhe mondo omiye tegno kendo sire gi bura kod tim makare nyaka a kawuono ni nyaka chieng'. Jehova mar ogendini mag lweny notim mana kuom kindane. Jehova mar ogendini mag lweny. Lwenje migoyo gin lwenje matindo nikech en e Jehova mar ogendini mag lweny. Koro miyo sama igoyo lweny, tigoyo lweny king'eyo ni wuon lweny, Jehova mar ogendini ma wuon lweny nitie kodi. En ema odhi goni goni lweny, en ema odhi kedo kodi, odhi kedoni. Ka intie kuome to intie kod teko, ka intie kuome to intie kod loch, ka intie kuome to duto nyalore, ka intie kuome to onge gima nyalo tami kata nyalo buogi, ka intie kuome kuome to intie kod kwe mosiko ma nyaka chieng', ka intie kuome to intie kod gweth, ka intie kuome to medruok kaachiel kod dongruok nyaka bed e kit ngimani. To ka intie kuome nyaka ibed jalocho, nikech en be noselocho, to nolocho mana nikech an kod in. Miyo kawuono ni jawinjo mara, isewinjo kuom Nyasaye, isewinjo wach Nyasaye, isewinjo teko ma en go, isewinjo nyaka kama entie, nikech nitie gik mang'eny monyalo timo manenore e kit dhano ratiro. Ko onge to nitie gik moko mok nyal timre e kit ngima dhano. To kata dhano ok nyal neno gik moko nitie maduong' mare ema kelo ma dhano ok nyal neno. Kama piny, sama piny omoko matek, kata sama ng'ato omoko matek e wechene moko, kata sama ngima mar ng'ato omoko kamoro, ji nitie kaka giparo e pachgi kaka dhano, kendo nitie kuonde ma giringe kaka dhano, kendo nitie kuonde ma gidhi dware, giringo ka gimanye konyruok kaka dhano. To Muma konwa ni wantie kod ng'at man loch, mantie kod loch ewi loch duto te, mantie kod teko ewi teko duto te, mantie en ng'at ma janyalo. Muma luonge ni ng'ama ler. Nikech ng'ama ler, ng'ama biro yie be nyaka bed ng'ama ler. To nyaka opuodh mana ng'ano mokwongo bed maler. Kapok opuodhi bedo maler, ok inyal bedo ng'ama ler. Tibedo mana ng'ama ler gi puodhruok moa kuome. Miyo mano teko ma en godo monyalo miyo dhano moket dhano gwaye oaye e kido moro machon mopogore mabed kod kido mare owuon matim dwaro modwaro ma dhano wuoth kode kaka dwarore. Nikech ok ane gima tek. manyalo tamo dhano e piny ka. To be ok ane gima tek manyalo tamo Nyasachwa. To be ok ane gima tek manyalo miyo Nyasaye we mak okonyowa. To mana kwayie kuome, mwakawo chunywa ma iye mwaketo kuome, mwabedo kod yie ni adieri onyalo, mwabedo kod yie adieri ni entie kod teko, kaachiel kod loch. To adwa koni odiochieng' ma kawuono ni Nyasaye dhi timo maber e kit ngimani. Nyasaye biro pari. Chandruok ma in gono obiro pari. Kidang'a dang'a ma in gono obiro golie. Dendi masiko rami aramano gi chongeni mamokogo nyaka dho chunyi magweche gweche ma ma chal ma gima dwa mukore no obiro golie e chandruogno kendo obiro neni kama intie no. Kik ipar ni nitie matek. Onge matek manyalo loye. Onge matek. Ka nitie gimoro matek, kel e nyinge kawuono, kel e nyime kawuono, kel ire kawuono mondo wane ka ok nyal nyalore. Aduoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kamagi. Adagombie mondo alamie kod ng'ato. Daherie mondo alam kod ng'ato seche machalo kamagi. Aduoko ne Jehova erokamano nikech berne mosiko manyaka chieng'. Kamoro amora ma intie adwa ni ikul wiyi piny mondo alamie kodi seche machalo kamagi. To lokruok biro bedo e kit ngimani. Ang'e ni isekale mathoth. Isekale mang'eny. Oseluongi nyaka nying duto te me piny ka. Oserundi, ji oseluri ma ilurundi mana kama, irundi mana kama. Iseluori to pok iyudo konyruok. To wuon konyruok nitie kendo osebiro machiegni mondo mi okonyi seche machalo kamagi. Mi okul wi piny kama entie walam Nyasaye no. Nyasaye no dhi timo maber kendo odhi nyaloni. Aduoko ni Jehova erokamano seche machalo kamagi. Wachni asechiwo kendo janeno mara osewinjo wachni. Aluongo nyingino maler nikech Nyasaye manyalo. Onge matek ma ok nyalre kuomi. Nyaka momoko matek kuom dhano. Nyasaye donge in mane ichweyo dhano. Nyasaye fuonde mag dhano te donge in mane ichweyo. Donge ing'eyo gi duto te kaka nichweyogi. To in mane miyo nyaka dhano paro kaachiel kod rieko. In mane yawo nyaka pache mimiye nyaka ng'eyo mowinjo gik moko. Nyasach kwe, alami seche machalo kamagi. Pare chandruok ma en go. Parie chuny lit ma en go. Parie ywak moywak go. Parie gik mosetame e kit ngimane ma ok onyal timo. Nyaka ma ok onyal yudo. Nyaka temo mosetemogo Nyasach kwe. Osetemo gi yore te. To jaloyo ang'e ni kawuono idhi loyone. Idhi timone maber kendo idhi pare. Duong' mondo odogni e polo malo Nyasach kwe. Nikech iber kendo intie manyaka chieng'. Alami kendo akwayo gi geno ni isetimo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Nyasaye biro timoni maber. Nyasaye ojalocho, obiro lochoni. Ojakedo, obiro kedoni. En e jaduong' mar ndalo. Adwa lamo gi ng'ato moro ma dihere mondo oyud Yesu kaka jawar mar dhood chunye. Nikech kionge kod Yesu to be samoro weche nyalo moko amoka mabed mana matek. Miyo agombo ni mondo sama walamo kodi, tiyaw dhood chunyi ma iye timi Yesu. Kaeto koro Yesu jalweny ogoni lweny. Ogoyoni lweny ka untie kode. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, iwar dhood chunya, nikech ajaricho, to richona ng'eny, to wena gi duto te. Yaw dhood chunya mondo Roho mari maler odonj kuoma. Aluwi kendo atim wachni kaka wachore kendo kaka idwaro. Gol nyinga ei buk mar tho tindike e buk mar ngima. Aduokoni erokamano kuom waro dhood chunya. Amen. Kilamo lamono timany kanisa maber miyale injili, miyale warruok mantie kod puonj maber, Tibiro bedo motegno e nying Yesu, to obiro riti kendo obiro timni maber. Asewacho nyinga, namba na nitie e screen ka 0722 944 623 kata 0731 495 873. Ka intie kod wach moro midwa ni wawachi kata lamo moro midwa ni walam, Nyasaye nobedie kindwa. Go namba no, wanalosi kendo wanalam Nyasaye, wanaluong nyinge, duto biro bedo maber, biro dhi kare. Duong' kod pak odog Nyasaye, Jehova e polo malo. Amen. Shalom. Erokamano wanere juma manyien. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arangi Baba. Akwayi